kaka japiny ka dhi duka kacha sukari dhi bedo pesa di mogo mar kuono bede kata mana gik ma japiny tiyo godo kinde ka kinde dhi bedo pesa di nikech mole na dira makende ayin kata mana kaka jalony nyalo bedo ni ng'inje mar mondo mi japiny winji tikech japiny kesomo budget eno dwaro ng'e niya osara ka wana yudo e giko mar dwe pod dhi ng'ada taxes kata mana usuru ma bende ing'ado kopogore gi mano ka dhi e suptal bende weche mag SHA SHIF e kind mamoko to dhi bedo nade molen. Erokamano Sharon, aparo ni mana kaka na wacho ni wami the devil it's due. E paro mar chik omenda ma higa ni nitiere paro ni mondo okel gimiluongo ni relief kuom oshuru moko manyocha no ng'adwa ikomenda manokalo cha. Koro idwa ni kakoro sama itimo calculation mar oshuru monengo ichul PAYE to kuongo gol nigi. Koro ko golgi manyiso ni wadhi nwang'o yweyo moro fuong'ruok moro matin kapok kaeto manyiso ni net income nyalo bedo malo. Chandruok nitiere mana ni nitiere kaka wording kaka okete ema jolony temo wacho ni samoro nyalo kelo chandruok kakoro itimo implementation to mano en gima ber. Mar ariyo nitiere gimiluongo ni per diem ne jogo matiyo ne sirikal chik omenda mokalo en ni 2,000 gimora mora mane ni malo ne 2,000 kane yudo to ne bedo subjected a tax lakini sani paro mar ikomenda mar omenda maiga ni wacho ni ochwale malo nyaka 10,000 manyiso ni kiyudo 10,000 kadok piny to koro mano ok onego bed subjected to tax. Nitiere gimoro ni gratuity manyiso ni pesa ma ng'ato yudo kinde motieko timore nade tieko tich kaka erokamano ne kinde ni mitiyo ne ng'ano manyocha ondiki tich. Bende paro mar hikomenda maiga ni iwacho ni mano onego bed ni komiyi to kik ng'adie gimoro e yor oshuru. Mago gin gik mabeyo manie ginene manie paro mar hikomenda maiga ni. Koro to nengo sukari kipenja nikech ipenja nengo sukari onge gima owachore e komenda ni idhi mede directly mak mana na poni nitiere tudruok e kind exempt gi zero rated gi final good. Wacho ni sama transportation mar tingo niang' kigolo e puodho kitero ka factory kambi marego sukari ko gole e zero rate otere exempt omedne kaito koro manyiso ni kambi mane tingo ni cha ok nyal tingo mzigo mar ok dhi kawo pesa no en modhi transfer cost no ne in japur or ka gi transfer to gidhi kete e cost mar timango mar loso sukari manyiso ni nengo sukari nyaka timre nade nyaka dhi malo. Aya nitiere gik moko ma ichamo kuom ranyisi ka farm produce koro otere gine agricultural gine otere exempt donge manyiso ni koro jopur gigo magitiyo godo nengo gi odhi malo kodhi malo manyiso ni samo uso raw material ne ng'ama ng'iewe mondo dhi olos godo gimidwa chamo ming'iewe duka cha odhi medo nengo ne malo dongo dhi medo to komedo nengo ne malo jauso pok nokawo ga ting'no mondo oting'ni mondo odwoko ande piny en odhi mana mede e nengo mar uso gino kaeto koni ni koro gini nya uso ni siling 10,000 to nikech nengo transport omedore gi 300 amedo ni 300 no koro en 10,000 gi 300 manyiso ni in kod an ema wadhi hinyore to pare ni wahinyore to disposable income manyiso ni pesa manie lwetwa tok medre koro dhi bedo chandruok kanyo matin. Tingino hinga mane ko walosi kaka oganda